kamano. Wan gi community cultural centers mantiere gweng' mopogore opogore, wacho ni tich makare bende Pochi Park kuom mano mar kelo mano Kanyakora Cultural Center mano mantiere e alworawa, kendo oganda mathoth tiyo kode kata Ramogi TV ka wan gi jowa mowuok kadhi loso sinema mopogore opogore ka wantie kanyo kod rogo mag nyithindo kacha gigoyo mbaka, gigoyo sigana mopogore opogore, okelo oganda machiegni kendo nyithindo yudo thuolo mar rito kido kaachiel koda ka timbe mantiere kar kae. Lony manyasani kod mbui tudore yo machalo nade kod rito kido kod timbe, nikech kae wantie gik mopogore opogore mantie ka. Wacho ni jogo mantiere dala, mantiere community cultural centers mopogore opogore onego bed ni gikawo gigo kendo ginyisogi e mbui mopogore opogore. Ere kama gitudore kendo ere kaka inyalo ti kod mbui ni e kidieny ma wantiere sani. Wacho ni pon masani bende kama wantiere en mar neno ni ere kaka wanyalo tiyo kod gigo montiego sani mondo morit gigo mane nitiere chon masani ka okoriti dhi bedo kalal. Osekonyo kabisa lony masani gi mbui moluongo ni internet. Osekonyo kabisa lando kitwa gi timbewa. Example mokwongo, sani inyalo loso tuki moro mipuonjogo oganda to ae ikete e wang' mbui to oganda maduong' odhi chopo ne ji mang'eny moloyo. Example machiegni, anyisi ni wajosuba sani kwa puonjore dhowa. Watimo mano kotudore gi mbui. Wasome kokale mbui. Ntiere jogo molony e dhokno ma keto gik moko e wang' mbui to koro wanyalo some kamoro mantiere. Kwadok e cultural festivals, sama festival timore e gwengewa, to nitie jowa e gwenge mopogore opogore. Gimoro tiyo wuok ni live streaming. Sama Piny Luo Festival timore Homa Bay, to osoye e wang' mbui, joluo man Amerika kata mane gwenge mopogore mok ni Homa Bay biro ng'eyo gima timore. Koro mano achiel kuom yo ma lony masani konyo choro or nyayo utamaduni. Sama jatugo moro Kisumo ogolo tuke moro to okete simu, okete mbui, sani okete gimoro ni TikTok. Kaka ji medo nene e kaka omedo landore. To bende kaka ji medo nene e kaka omedo yudo pesa. Koro bende gima wang'e ni utamaduni bende inyalo usi. To kiselose mi package maber mikete e mbui to kelo ni pesa. Koro mano bende yo machielo ma wanya wacho ni lony masani to gi mbui osekonyo nyayo